Radio Ramogi kar chuny nyaluo. Azimio team omigi terms of reference donge Kenya Kwanza omigi terms of reference kod president donge jogo idhi mi allowance kuma gidhi dakie kuma gidhi betie kuma gima gidhi chamo olosnigi te gi sirikal ema nyisi ka jopiny gimikia en seche mitimoga e bipartisan ni jok man kanyogo dhi chiemo maber gidhi winjo maber idhi chulgi maber bang' mano ofukegi ber moloyo to in to ofuki to biro chal nadi in pod inyisga ni rit cost of living ibiro duok piny gin to cost of living margi olos sani ema wadwa ni civil society bende opim jopiny ni nikech politician ok nyal educate nikech waswahili wacho no, no mjinga akirevuka mwerevu kuwa mashakani. Koro sani civil society biro nyisi adier gima timre iye kanyo mondo wabed gadiera. Koro seche minono weche ginwang'o ni to cost of living ni Saila machal cost of living ni odware adieru koso tiyoga kode kaka onyalo donjo e sirikal donge koro wan to wabiro nyisi ni wan ok wadonjo e sirikal ka civil society wan wadwa gik ma gindiko kanyo mondo otim kaka idwaro seche miwacho ni cost of living ibiro dwok ubiro timo nadi gindik piny maber mobro bang'e ka gisetieko winjruokno to wanwang'o ni mwananchi ma kawaida cha dek obiro nwang'o nadi kuon obiro nwang'o nadi mafuta mar odhi nadi pikipike jok mariembo pikipiki apiko madwaro fuel gi biro timre nadi itero ji skul nadi donge suptal titimo nadi magi e gik mwadwa chungo motegno daktache gi to itimonegi nadi health workers duto gin ting'iyo gi nadi jopuonje teachers gi margi timo nadi students nyithindo ma university gi seche minyisi ga cost living idwoko piny to kata university health bende osegol kaka dhi school onge wadwa ng'iyo gigo ma, ma mok wang'iyo wach mar wadonjo e sirikal ama ok wadonji jogo to gi fight for power wan to ok wadwa power wan wadwa ni mwananchi mondo olos wechene maber. Erokamano. Owacho kanyo ni gin gichung' ne duond japiny kendo wach mar bipartisan en gima ok giyiego. Gidwaro gima iluongo ni multipartisan approach ma bende okelo kweth mag ji mopogore opogore e sectors mopogore opogore nyakwar Mgajwang' manyalo jiwo duond jopiny kowacho kanyo ni kata obedo ni katiba oyango ni teko inyalo chiw ne jotelo ma jopiny oyiero kokalo kuom yor ombulu mar chung' e logi ni mano to ok oromo nikech thothgi yudo jogi tek manyalo yudo duond japiny e yo mowinjore kowacho kanyo ni ma ema biro konyo nyenyo e lela gik moko duto te machando japiny kowacho kanyo ni wach mar nengo mani malo ni omako ja Kenya ka ja Kenya obed jalupo obed japuonj obed laktar ma kowene josiasa to kamoro dwaro mag jogi ok nyal chopo kare nyakwar mo giparo nade gima Profesa Fredrick Ogola wacho okinyi ma kawuono. Radio Ramogi.